Bas nikuwa Ramogi une wang sai chendu marumaro imore ageno nurio maber kendo Nyasaye oritu nyaka sane an nyinga Trevor Ombija janding opanga nyaka chidendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa koro ibuch jopiny wabro go mbaka gi Dr. Chilo Ayako. Dr. Chilo Ayako en gavana ma Migori. Gimomiyo sane ng'eny gi ni dala mar Eldoret ging'iyo loch mar gwenge higni 10 bang' ka jo Kenya nokadhe katiba mondo mi gwenge loch mar gwenge oketi kata counties oketi. Wadhi go kode mbaka ni to bang' higni 10 ang'o malich ma counties osetimo na ji. Jomoko be ne ywak ni kuonde mag thieth be pok okonyre maber malich osegergi to yath to onge. Mane mbaka mobro goyo gi Dr. Chilo Ayako e buch jopiny. Lakini sani magi weche manyien ma wan go. Senator Wasin Gishu Jackson Mandago gang ne giobila bang' kane omake kendo mochwale doho nikech mibadhi mar tero jopuonjre Finland gi Canada. And I am told that in the next 60 days we should be able to transfer all the remaining functions to our counties. Jatend piny Kenya William Ruto singo chwalo ne tend counties chenro duto mowinjore bede bwo loch gwenge. Koni yath mar malaria onge ing'eyo e chemistry. Koro kanye masida ntie. Koro chanda nono koro masinde gi bech gi yot malo yath koso yathe mabeche yot malo masinde. Higni 10 nyaka ne loch gwenge chakre bende dongruok osebedo e sekta mar thieth. Ero kamana ahinya jaloko marwa pod en Elizabeth Otieno. Wachaka ni weche manyien ni Senator ma Uasin Gishu men Jackson Mandago kod achije mamoko ma itudo kod lal mar omenda mag siro somb jopuonjre mawuok e county no ogeng' ne gite sendo obila ma Nakuru Central motelo ne chwalo gi e doho kiny. Mandago ne odadho gi obila mag okwach kich mondo ler gimong'eyo e wi lal mar omenda mane owinjore ochwal godo jopuonjre pinje mag Finland kod Canada. George Bati miyo ler. Bang' wacho omenda manochok gi tend county ma Uasin Gishu e bwo tend Jackson Mandago manen gavana ma Uasin Gishu e kindeno mondo sirgo somb jopuonjre e piny Canada kod Finland bedo kod digni kendo kelo ng'ur kowuok kuom jopuonjre kod jonyuol. You are very mean with the truth. You keep lying, you smile at us with a very smooth tongue and very soft face that looks like it is very innocent, but you keep on lying and lying. Our parents worked hard. They paid. And now tunashungushana. Seriously. Obila mag okwach kich ma Nakuru odayo dho Senator Mandago kod achije mamoko ma itudo kod tim mar lodho omenda kowuok e aguluno manochuogi mondo sir somb jopuonjre mawuok Uasin Gishu e pinje maoko. Mandago kod joma moko moluong nyigi e mibadhi no ne ochopo ka bado obila mag okwach kich ma Nakuru mondo gichiw ler e wi gima ging'eyo kotudre kod bilion 1.1 ma ikoni gwenyore aguluno. Apis Jamin Bucho yango ni jopuonjre 202 mane odhi Finland mondo ging'i kit somo mane gidhi kawo e kinde tiegruok margi nochulo 39,000 moro ka moro mondo losnegi godo obok mag wuoth mong'ere kaka visa, ka jopuonjre 45 mane odhi Canada ne ochulo 49,000 moro ka moro makelo kwan omenda duto mane gichulo mondo losnegi godo visa chopo $10,083,000. Kata obedo ni jonyuol mag jopuonjre go ne opodore kendo chulo ne nyithindgi maloyo $10,000,000 mondo giyud kaka gidhi manyo rieko e pinje maoko. Obok mag nonro yango ni achije wi mibadhi no moting'o Joseph Kipkemboi Maritim, Meshak Rono kod Joshua Kipkemboi Lelei ne oduogo lodho $66,000 mane gikone ne idhi los godo ne jopuonjre go visa mag wuoth. Penjo en ni $66,000 mane ogol e aguch siro somo ne oter kanye ka jonyuol to ne osechulo ne nyithindgi omenda mag loso visa. Oboke no bende oyango ni e kind dwe mar 6 2021 kod tarik 12 dwe mar 9 2022 $56,512 kod 300 ne olodhi agulu mar siro somo e pinje maoko mane ondiki e bwo piny owacho mar kaunti ma Uasin Gishu. Gino makoro miyo Senator Jackson Mandago kod achije mamoko itudo kod tiyo marach ga PC. Lal mar omenda mar siro somo e kaunti ma Uasin Gishu e kinde tend Jackson Mandago omiyo jatend piny William Ruto golo siem ne joma diponi lwetgi ne omulo omenda go kendo nyisogi mondo giduok omenda go mapiyo kapok gimote badgi. Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Kanonro marianga diere wi omenda mag siro somo Uasin Gishu koro dhi nyime. Geno mar jonyuol kod jopuonjre en ni chieng' moro achiel gibiro yudo ratechgi mondo kaber oduoknegi omenda mane gichiwo ne kaunti ma Uasin Gishu mondo gidhi gitimgo gik mamoko. George Bati, Ramogi TV.
The Melanie governors kuro nyalo buonjo bang' jatend piny Kenya William Ruto singo mar chwalo tije duto mag counties ma piny owacho mamalo pod ochunjoe kachopo dwe mar 10 higani. Maendi en singo ma jatend piny Kenya nochiwo e kinde yawo ayanga romo mar 10 mar riwruok mar governors e kaunti ma Uasin Gishu. Chris Owino nigi lero. E mano ma inyalo wacho ni en miyo telo mag gwenge mich makende, jatend piny Dr. William Ruto osingo mar chopo achiel kuom singo madito mane omiyo oganda jo Kenya e kinde yango manifesto mare motelo ne yiero maduong' mokalo. E twak mare mar yawo ayanga galamoro mar 10 mar riwruok mar governors e kaunti ma Uasin Gishu, Ruto osingo mar chwalo tije duto mag sirikal mag counties mapod ni e bwo piny owacho mamalo e bwo dweche 2 mabiro. We have finally agreed on the functions that should be transferred. An analysis is going on the funding that will accompany the transfer of those functions. And I am told that in the next 60 days, we should be able to transfer all the remaining functions to our counties. E kinde yango manifesto mare motelo ne yiero maduong' mokalo, Ruto ne osingo mar chwalo tije duto mag sirikal mag counties ma sirikal mamalo pod ochunjoe e bwo dweche 6 bang' kawo telo. Governors ma pacho kae osebedo kasayo piny owacho mamalo kuom ng'wano tije ma onego chwal kod sirikal mag counties kaka weche mag thieth, weche mag pur, weche mag pi e kind migepe mamoko. Jatend piny oyie ni deko chwalo pok mar omenda ne sirikal mag counties nyalo thiro chenro mag dongruok kendo goyo bade piny ni piny owacho nyaka tim duto manyalore mar neno ni counties oyudo omenda maggi e wang' sa e kinde mabiro. Unlike last financial year, where we crossed the year with about 30 billion due to counties, this year, I did make sure that every cent that was meant for counties was paid before we closed the books for last year. And again, we have paid the July allocation on time. I intend, to the extent possible, to keep to this schedule. Ruto kata kamano ogoyo tung' ne piny owacho mare kuom medo pok mar omenda ne sirikal mag counties kowuok e bilion 370 nyaka bilion 385.4 e hiko mo mar 2023-2024. We also gave a commitment to support the bottom-up economic transformation agenda by promoting stronger performance at grassroots through collaboration with county governments and enhancing the equitable allocation of the county governments from 370 billion in the 2022-2023 financial year to 385.4 billion in 2023-2024 financial year. Kata kamano, Ruto ko pando ich wang' mare ewi weche mag mibadhi e moko kuom counties ka owacho ni oganda jo Kenya ne ok ogoyo ombulu ne katiba manyien mar golo mibadhi e sirikal mamalo nyaka e sirikal mag counties. As far as I can tell, it was never the spirit or intent of the people of Kenya to devolve corruption, mismanagement, and malpractice to counties. Counties must not become drivers of scandal, incubators of graft, or embezzlement hubs. The people of Kenya deserve better. E romo nogo no, MCS ne ogolo ywak margi ka gidwaro ni odew gi korka weche mag osara ka achiel kod omenda mambalang'. Their community obligations, Your Excellency, as you well know, may not be sufficiently captured in their job descriptions. Yet their remunerations has been reduced over the year. Your Excellency, you can imagine those who were county assembly members in the previous and ran again to be re-elected, only to come and find that their terms had been reduced. Chris Owino, RamogiTV. Enigni 10 nyaka ne loch gwenge chak tiyo e pacho kaendi. To sekta mar thieth en achiel kuom mago manochwal ne counties. To gin ber mage kata midhiro mage moseneno e sekta nyaka ne miye counties mondo taye. Jafombo marwa Simfros Okinda noloso gi jopiny kod jotelo makaluo e wi okenge mosego e sekta mar thieth.
Higni 10 nyaka ne loch gwenge chakre pacho ka, migawo mar thieth kaka achiel kuom migepe mano dar motere gwenge pod kalo achiedh nade mathoth. Riwruok mar lakteche alwora ma Nyanza ywak ni ng'ikruok maduong' e sekta mar thieth en nok mar omenda ka jopiny to ywago nok mar lakteche gi yedhe e ute thieth mag piny owacho. Ne waloso kod moko kuom oganda e kaunti ma Kisumu kod Mombasa ma ywak ni ute thieth mag piny owacho onge yedhe ka bende jotuo ijwang'o mana e lwet jopuonjre. E osiptal mar sub-county ma Pap Onditi ne atero minwa ka nigi shida mar lak. Kadhi en gi rem ok onyal konyo mondo mi ogol lake, kodhi ni daktari onge, kiny kodok ni daktari onge, orucha kodok ni daktari onge, ten en gi rem. No wach ni okel kaba moro ni Marwa ni aken en mar siasa, aken en marang'o. Sani kata kidhi osiptandwa gi iyudo ka inyisi ni yath onge. Koro wawuoro ni to NHIF kidhigo ni dhi thiedhi to yath onge nade. Governor oyiero joma politicians e weche ma kaka chief officer mag health. Ka ng'ano en ja siasa, ogole oduoke another ministry, omanywa chief officer motegno mong'eyo weche yath ma koneno ka daktari tuo makosa to koni timo kama. Nyaka ichak loso gi dhano ama nyaka maybe king'e ng'ato maduong' kanyo nyaka igoni sim kora ka konyi. Gavana ma Migori Ochila Yako wacho ni kata obedo ni pok gichopo kama ber e sekta mar thieth e kaunti no, gisetemo gero ute thieth kod keto yedhe. Sani kidhi e kuonde thieth magwa, ibiro yudo ka gitiyo kende yedhe nitie, ibiro yudo ka dakteche wa nitiere. Mana achiel kuom gik mane ok timore, ok awach ni waseyudo 100%. Taneno ka wasehawo mana 70%. Wachni osir kod moko kuom oganda mawuok Migori, kata kamano gidwaro ni mondo gavana oket lakteche mayulo e tich tesre. Oganda gi bende ywago nok mar yedhe ka gichich ni samoro yedhe go ikwalo. Otimo gima ber. Gichaneno ka osiptal sani igero, ute moko igero, jotije bo imedo, kendo aneno ka kar yath kaendi temo kete yath kabisa. Ta kwaye mondo mi kata ka yath ni osiptal kamano. Nitiere dakteche moko ma ben gi chemistries gi oko. Pod ginyalo kwalo yedhe gi endi mondo giter kocha. Koni yath mar malaria onge dhi ng'eyo e chemistry. Koro kanye masida nitie. Koro chanda no koro masinde gi bech gi yot malo yath koso yathe mabeche yot malo masinde. Jakom mar riwruok mar lakteche alwora ma Nyanza Dr. Ndonga wacho ni sekta mar thieth pok otimo makare kaluwore ni omenda miketo ne ok rom. Waseneno ka budget ma wamiyo healthcare is less than 10% in our counties. Mano starve counties from reaching its level. Madhimiyo service to the common mwananchi. The other aspect of UHC and governance. Wangiso the political leaders, the governors, the MCAs to oversight and to put up legislation. Madhimiyo UHC obed successful. Ndongo golo paro mondo sekta mandiko lakteche oduoki e piny owacho mamalo. What relinquish human resource for health to the national government so that pesa ma ingo matin ni ma wayuak ni tin, you can use it to improve the other aspects of health. The national government samawatimo budget. Number one, budget mar health onego bed 15% of the total budget. 70% of the budget mar health onego di to the county. And specifically ring fence for health. Karomo mar governors odonjo odiochienge mar ariyo kawuono e boma ma Eldoret. Oganda gombo ni achiel kuom gigo monego rie chutho en sekta mar thieth. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Ondene mbele ni riwruok mochung' ne weche chiemo e piny mangima mong'ere ni Food and Agriculture Organization oyango kenge magimedo keto kaka ikruok ne midhiero ma inyalo kel kod koth mar El Nino. Kaluwore ni thoth jolony chal mar kor lwasi osebedo ka wacho ni koth nyalo bedo mathoth e pinje Afrika ma ugwe, milambo mar piny Amerika kod pinje mag Asia. Bad riwruok piny mangima mochung' ne weche chiemo FAO okoni oula mapek minyalo kel kod koth mar El Nino e alwora mar pinje Afrika ma ugwe nyalo ywero puothe kendo kelo nyaka kech ne oganda. E wi mano giyango chenro mar biro pogo kothe mag cham ne oganda ma kodhno biro kelo negi midhiero kaka yor neno ni ngaji okonyoro oganda. FAO bende nokoni joma moko inyalo bi sir mar omenda kod chenro mag thieth ne jamni manyalo yudore kamarach e kind koth mar El Nino. Koth mar El Nino ma jolony koni nyalo chakore dweni mar 8 kendo chue nyaka dwe mar 1 higa manyien. Nyalo bedo mapek e piny Kenya, milambo mar piny Uganda, Somalia kod ugwe mar piny Ethiopia.
Kodhi mbele ni moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Nyanza koro sayo piny owacho kuom loro kembe mag rego niang' kuom dweche 3. Jotelogo wacho ni mano en chenro mar thiro uchumi mag gwengego mana kaka ne otime opok mag mbolea manengogi ni piny ma giwacho ni gwenge ma Nyanza ne ok oyudo moromo. Edwin Okoth lero wachni. Okang' mar piny owacho mar loro kembe mar rego niang' e moko kuom gwenge ma Nyanza kod Imbo mar Kenya koro medo kelo liet mana kaka jopur kod jopiny medo winjo pek mar okang' ma kamano. Jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi koro wacho ni kembe mag niang' ne onego we mondo ema one ka ginyalo dhi nyime kod rego koso oyo. Factory gi nikod management magi mung'eyo ndalo monego bed ni giepe kod ndalo monego bed ni gilore. Kendo ka niang' onge moromo to giwegi ging'eyo. Koro giloro kendgi to ginyiso chieng' ma gibiro yepe. Ok en tij sirikal kata afa nyiso gin loro dwe mar 8 nyaka dwe mar 12. Gama iluongo ni afa kata Agriculture and Food Authority ma Sugar Directorate ni onge kod teko mar loro factory mar niang' mora mora. Jaod burano wacho ni nitiere chich ni mano yo mar thiro chumi mag gwengego kendo chiwo thuolo ne jo ohala makelo sukari kowuok e pinje mamoko. Paro ma isiro kod nyawadgi ma Kisumu Central Joshua Oron. Adonge niang' onyuola niang'. Ang'eyo ni igni duto factory ka factory osabedo ka gin gi program margi seche magilore seche magiyepo. Nyaka ne nyuola adonga chop kapok aneno sama sirikal owuoke ni loro factory ni niang' onge. En scheme mar loro mondo mi jogo makelo sukari koa oko mondo okel sukari mondo gilos pesa. En katel maduong' ma ka ok watang' to biro tieko factories wagi malor mak no chung kendo. Bad migawo mochung' ne chame pacho ka afa ne oloro kembe marego sukari kaka Mumias, Zoia, Moroni kod Chemelil chakore dwe mar 7 nyaka dwe mar 11 e okang' mar weyo thuolo mondo niang' odongi. Loro makamano biro e kinde mantiere nok mar sukari kendo nengo oseidho nyaka $500 e kilo 2 ka migawo mar pur to osechiwo lesen ne weg ohala moko mabiro kelo sukari maromo tan 100,000 e pachoka. Jotelogo bende wacho ni kata mana chenro mar pogo mbolea manengone ni piny bende ne ok otime yo makare. Up to now gwenge wago pok oyudo fertilizer. Tiende ni Kenya Kwanza tiyo kodwa gi opande. Koni giwacho koni to gima gitimo opogore gi gima giwacho. Dawaher nyisogi ni pesa ma gitiyo gogo jo Siaya gi jo Homa Bay mago jo Kenya. Jopur mano otimo negi registration ok wadwar mokari. Wadwaro no miwa jowa fertilizer mapiyo kabisa nikech wan wabedo discriminated every time. Kama gima wawacho kani. Nika gimoro wuok ni to one aftermath. Kok wagore ne tok bi. Wan wajo Kenya mabe chulo suru kaka jomoko. Sirikal ok dwa miyo jodalawa fertilizer. Gidwa ni gimi fertilizer jomoko nono. Mana kaka gisebedo ka gitimo weche development projects. Development projects ma serious madongo ok ter thuru, itero kuonde ma joma nogoyo nie jo sirikand ni kura. Omedo ni mondo wawach ni sirikal we wuondo jopiny. Ni gilando ni gikelo fertilizer ma beche piny ni jopiny. Giwach ni gikelo fertilizer ma beche piny ni joggi manogon gi kura. Jotelogo bende wacho ni cham kaka chai kod kahawa ma ipidho e gwenge mamoko to osemi pek. Ka niang' to imedo jwang' kendo iduoko pur mare piny. Kembe marego sukari osendiko ne jotijegi mondo kaw yweyo e kinde mochung tich ma inyalo mana yaw kendo e giko mar dwe mar 11. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Onogwene weche mag thieth ni kansa mamako dag teko nyodo mar joma chuo kata prostate cancer oyangore ni kansa ema kelo tho mar joma chuo mathoth saidi. Ripot mar chal ngima mane ogol kod piny owacho higani atamalo 14 mar chuo mane otimnegi nonro e pacho kaendi yudo thieth mar kit kansa no endo. Moko kuom lakteche mane kod lony e thieth mar kansa e kar thieth mar Nairobi Hospital okoni thieth manyasani ma otisi kaka brachytherapy ema nyalo konyo e kedo gi tuono kata doko ni poko make motegno. Jafumbo marwa Judith Mondi ni kod ler mar wachni. E okinyi makawuono, Eric Juma ok nyinge mar batiso ikore mar wuoki osiptal ma Nairobi Hospital
bang' timne thieth mar kansa mamako dag tong' nyodo mar jomachuo, prostate cancer. Kit thieth manyien ni nyaka ne yangi e pacho ka osethiedho jotuo 112. Ma en kit thieth ma jatuo timne bero moro amora mar golo moko kuom fuonni ma oluoro dag tong' nyodo, kendo pogore kod bero makinde mathoth itiyogo e thieth mar prostate cancer. Eric noko ni nyaka ne wuogi od bero, onge lit ma osewinjo, kendo bende masinde mar tich osetemo ma oneno ka onge gima rachgo. Gino ma laktar koni e gima omiyo thoth chuo ywayo ng'ich ni teko margi nyalo rumo bang' thieth. I walked here, actually there's been nothing. Completely nothing. No symptoms, no pain, no nothing. It's because I do my regular body checks. There's no importance. Hata leo asubuhi nikienda kususu, my body was just ready. And you know, I tested myself. I put my mind on that mode. And my body reacted. Jolonye thieth mar kansa koni kit thieth manyien ni ne oyangi e Kenya ka higni 5 ma okalo, kata kamano ji mathoth pod ok ong'eye. Gikoni ka ipimo kod kit thieth mar bero, brachytherapy ber kendo nyalo mar nyuol mar chuo nyalo duogo piyo kuom thuolo mar dweche 6 kende, ma opogore kod bero mamoko kuom fuonni igolo oko, gino manyalo mono chuo nyuol kendo. Brachytherapy of the prostate, the alternative to surgery, the new modality of treatment to surgery, which is more precise and has less morbidity. What do I mean by less morbidity? You're treated in the morning, you could even go home in the afternoon. Not only is it an improvement, but it also is a simpler method that can be rolled out to other parts of this country. Yesterday we did 2 patients, and it is possible to do 3 or 4 or 5 patients in a day. Kit thieth makama nyaka sani timo mana e osiptal ma Nairobi Hospital e Kenya mangima. Kata kamano jolony ywak ne piny owacho mondo mi oter lakteche e tiegruok, kendo okumba mar thieth mar NHIF owinjo sir jotuo e yudo thieth manyaka sani ok tin ne 1,800 kaka achiel kuom yore mag reso ngima oganda ma ofwenyi kansa gi kapod ok otegno. Judith Omondi, Ramogi TV. Okay, wadhi yue moro machuok kuduogo to wageno nwadhi yudo Governor Dr. Ochila Yako e dala mar Eldoret kanyo, gik miloso gi lwet dhano gi chendo seche moko, lakini wadhi ng'iyo kwa nyalo yude buch jopiny mondo mwago baka ni higni 10 bang' jo Kenya kadho katiba manoketo counties to be osekonyo gi nyaka kawuono koso podi. Sirikal mamalo ka jatend piny Kenya bende nowacho ni obro duoko negi chenro manonego bed ni gitimo gi county, lakini sirikal mamalo osebedo kochunje bang' ndalo moko madhi 60. Wabro penjo gini to be giikore. Nitiere jomoko mabe wacho ni wach mar thieth mar ndiko lakteche ni onego dog ne sirikal mamalo mondo gin gidong mana ne gedo giketo yath e hospital. Mage mbaka mobro go gi Dr. Ochila Yako bang' daka moko matin e buch jopiny. Kata kamano aneno kuseoro ote uma endi 2-3-600 loro kembe sukari go okamorgo Masara Singa mar wang' neno West Kanyamkago. Ramogi TV wacho ni yo mero kamana ahinya. Ramogi TV Trevor Neni live kendo Ramogi TV ler sana ma Otis Tinga oganyo mar Rapogi Kanyamkago iro kamana ahinya. Ramogi TV Trevor OIMORE aneno weche manyien e OIMORE ka mo scan Karen kaendi. Wach kodhi mar Elino no to buogo remba ma Benta Charles iro kamana ahinya kin dala mar Karen kanyo. Loro kembe mag sukari go okamorgo mano Sara Singa ochako nuoyo kanyo. Ramogi TV waol gi sirikand ni yawa gik moko ma promise gima gichiwo no ok gitim, ngima medo mana bedo matek kendo medo mana idho malo. Ma Owino Janabi kani oyani Masai. Ero kamano medru mana oro ote 2-3-600 wadhi yo moro machuok koduogo to wageno wadhi yudo Governor kudhi mabor ahinya. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription.
Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja twajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu member. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Erokamano uru kuom keto RamogiTV ka geno yudo gavana bang' daka moko machuok to sani, lakini wadhi ane gi mbele gi weche manyien kwasetudore kode to wabro dhi kanye ne piny mar dala mar Eldoret. Migawo ma ochung'ne mwandu mag buolo ka otenore kod apis mar commissioner ma county ma Migori ochiwo chik ne jogo mani kod kuonde ma iluoke mula mondo lor kuondego kaponi gionge gi lesen. Commissioner mar county no ma Migori David Gitonga wacho ni kuom kuonde luoko mula 99 e county ma Migori mana maromo 3 kende ema nitiere kod lesen ma miyogi thuolo mar tich. Commissioner wacho ni kuom thuolo mar jumbe 2 gidhi dok e kuonde mag luoko mula go kendo mako jogo ma ok oluwo chik. Out of 99 reaching and erosion plants, only 3 have the licenses or permits to operate. We are requesting all the miners in Migori to ensure that they apply for licenses and permits. We are also requesting the small miners to organize themselves into groups. The government is in the process of identifying them, training them, and linking up with the institutions that can support their operations. Jopiny kod jopur mani aluora mar dho wath mar Lela e kar chung' od bura ma Homa Bay Town odak kod luoro kaluwore gi monj mar rao mosebedo ka monjo gi miechegi mani aluora no endo. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, jopiny go koro dwani bad migawo mochung' ne rito lee mag bunge otim limbe gweng'no mar buogo rao magiwacho ni monjo koda ka puothegi bende. Ibedo chendo ka lakini magi to pok obedo. Lepe nyalo chendo mana ka ketho ne ji cham e puothe, lakini madonje ot kama to pok wane. Maendala Joseph Omari ma okiyo kod wath ma Lela e kachul bura ma Homa Bay Town jopiny oyuoro mar chwo wangi e midhiero marao ne okelo negi bang' monjo od wuode Yutieno kendo ketho marach mokalo mwandu mopogore e odno. E kinde monjno rao ne omuomore ma odonje od David Ochieng ma odhanjo kendo ketho gige ot. Karawera matin mane rek ninde odno e kinde monjno to ne otonye kinde marao ne omonjo dalano kendo en kit monj ma jogweng' pod owuoro kaka rao ne omuomore ma odonje odno. Ne wana e ot saa 3 gotieno to winjo ka gik moko tunglu nyathi mathis ma ne ot ka. To kwang'e wado ka rao osekadho gi ot modhi oketho gik modhuro e ot. Koro dhier wang'wa wan be gima chandowa ne gima kama pok waneno kotimore e iye kama wadake. Ochandowa ahinya. Kono waluongo rao wagi bathe ka jirani kacha kong'ado kobiro to kanyo modonjo go e od nyathine modonje to owuok gi toke ko bathot kocha donjo gi bathe kocha to buogi ko.
David Ochieng Marao ne omonjo ode kendo ketho mwandune, wacho ni sani koro gidak kod luoro kaluwore gi repe makwayo e alworano kendo monjogi ka gidwa ni mondo migawo ma ochung' rito lee mag bunge mondo tim limbe e gweng'no mondo gibuog repe ma osebedo ka chandogi. Rao osebedo ka kala kuondegi to ot pok odonje. Koro ambe gino mako dhogwa e gima chal kamano. Koro kwa mana sirikal mondo konywa. Nyathi man e ot kaka Rao nodonjo e ot to kodonjo nyathino odhi oneno Rao kama noninde to dho wuok. Koneno Rao to yawo dhoot no wuok ka ging'wech. Mane konyruok mana en go. Jopur matimo kit pur ma opogore e puothe ma okio kod dho wadhno bende ywago lal ma gisebedo ka giyudo e puothegi ma repe osebedo ka ketho. Asebedo ka puro e tie nam ka. En adiera ni Rao osebedo ka chandowa kendo kethonwa gik moko, kata pidho mana nyanya, kata pidho mana lot, inwang'o kodonjo e puodho kendo kwayo. Kidhi e puodho tinyalo ywak. Ma Rao kod ong'er thagowa sawa. To Rao kogik sa 12 odhiambo area ma wantieni inwang'o ka Rao osewuok oko kendo kwayo. Koro wakwayo sirikal mondo manye yo manyalo miyo wago support mondo gimanye kaka ginyalo buogonwa Rao, nikech gik ma watimo ni mondo wayudgo konyruok. To ok wanyal yudo konyruok nikech kosebiro e puodho, Rao kodonjo e puodho to kama okaleno oketho gimoro amora. Jalup ruoth makono Tom Ondiek ywago chandruok ma jopinygo osebedo ka kale kaluwore gi medruok e monj mag repe e gweng'no. Ne wabedo gi buok kabisa kod monj mar Rao. Rao osebedo ka monjo jo area naka, sana jok modak machiegni gi dho nam. Manyoro ne Rao nodonjo dala wuoyi miluongo ne Joseph Ochieng. Ma Rao oketho gige wuode miluongo ni Davis Omondi. Gik mang'eny nokethore kabisa machalo TV, woofer, dispenser, sofa set, kod gik modhuro mag ot. Rao osebedo ka chendo area maka, to matinyoro otimore modonjo nyaka ot moketho gik moko pok notimore. Kendo wakwayo jo idara kata department mar KWS ni mondo gikaw action, ginene ka ginyalo contain Rao. Kech ma miyo jowa bedo gi pek e weche mag chiemo. Alia Beach, RamogiTV, Homa Bay. Odonjo ne weche mag siasa ni od bura mamalo puodho paro mar twak e wi lalruok ma owinjore obedie e kind Kenya Kwanza kod Azimio. Jood bura duto noyie mar mondo mi twak obed kaka yor jiwo kwe e pacho ka endie. Jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah kod nyawadgi Opiyo Wandayi ma en jatend kweth manok nomako chung' motegno ni twak e kindgi onge kod chenro moro amora mar mosruok kata handshake. Okang' mar twak e wi wachno en mondo mi neni od bura oyango twagno kaka mano ma osir kod chik. Twak koro chomo od bura mar Senate ma bende biro twak e wachni. We shall agree. We are also bound to disagree on a few issues. But that should not give occasion to anybody in this country to ever instigate violence because people disagree. We must always seek to dialogue and agree to speak to each other. Nearly 1 year since then, the country is still gripped by a state of anxiety and unease. And yet we know that we need peace and stability. That peace and stability are a prerequisite to sustainable development. We as members of the Azimio One Kenya Coalition movement are not getting into these talks with the intention of seeking any partnership, any share of government, or any form or size of mukate. It has been proven that if there's any one single issue that can rally Kenyans together and make them come out to the streets, it's the matter of the cost of living. Obila e kaunti ma Mombasa ne okeyo jodak e gweng' Manguta tu Kisauni mane jobago ng'anyo ka giseyo joket mwandu ma giwacho ni osebedo ka monjogi kendo muko utegi gi thuon mondo mi gidar e lope ma gijotie.
Midhiero mag ywaruok mag lope gikone giwacho ni osebedo ka jokogi ni mar piny owacho oserem chopo singo mar chiwo negi oboke mag lope go eko bang' thuolo malach. Gino masani koro lombo joyak lope e alworano endo. George Aoko nigi ler mar wach ni koa Mombasa. Jodak e gweng' mangu tatu e Kisauni Mombasa ne jobago ng'anyo kendo wang'o taer mag nyamburko e apaya ka ginyiso ich wang' margi kaluwore gi sand magikoni gisebedo ka gikale e lwet joket mwandu magituoni geto yako lope magidakie. Giseyo joket mwandu kuom tiyo gang'enge muko utegi e dier otieno kendo temo darogi kanyo gi thuon kata obedo ni ne gisechwalo ng'ur makamano e doho. Hana warrant ya kubomoa nyumba, hana polisi anaandamana nao, anakuja kubomoa nyumba usiku wa manane. Hana hoda kutoka kwa koti kwamba hizi nyumba zinatakana zibomolewe. Je, wanatubomolea na watoto tukimbilie nchi gani? Sisi hapa ndio kwetu, jamani, tuende wapi? Na hapa sisi tumesaliwa hapa na watoto wetu wanahangaika. Watoto tuliwaeka hapa shuleni wasome, lakini sasa wakati wa kwamba watoto wamehamishwa hapa, tumewahamisha, inabidi tukaangalie tena mashule kwingine ili tuwazungushe watoto wakasomee mbele. Wao ambao wanakuja wakisema kwamba hatuna title deed, sasa tunataka kujua hii title deed na ardhi mkubwa ni nani? Midhiero makinde ka kinde gikoni osebedo ka jokogi ni mar piny owacho pok ochopo singo mar chiwo negi oboke mag lope e alworano, gino mosebedo ka lombo joyak lope. To kata bang' chwalo ng'ur margi ne obila, gikoni pok giyudo resruok ka koro gichich ni chal ni obila bende tiyo kanyakla gi joket mwandugo. Ardhi nyingi za hapa Mombasa hazina title deed, na sisi tumeishi katika hizi ardhi kwa miaka hiyo yote, na hatujawahi kukumbukwa ya kwamba sisi sasa tunaweza kupewa title deed ili kusudi tuweze kujisimamia wenyewe. Sasa wanapatia hiyo nafasi kwa wale mabwenyenye ambao wako hapa. Manake hata hao mabwenyenye pia si kwamba hizi ardhi ni zao, wao pia ni wavamizi. Hata mkiwauliza title deed hawana. Kwa hivyo tunaomba Bwana Rais uingilie kati, kwa sababu sisi tunaumia kila siku, tunakuja kufunjwa na usiku bila court order. Na order ambayo iko hapa ni status quo, kwamba vile iko ibaki hivyo mpaka koti itakapotoa uamuzi. Ipelekwe karatasi kwa Wizara ya Ardhi, ijulikane karatasi hii ni ya nani na ya nani, watu wapate kuendelea katika maisha, lakini sio ikifika saa 8 za usiku kwa vunjwa, ikifika mchana kwa jengwa. Tend County ma Mombasa to kone gisedo ng'ur maket kod mano, to kata kamano girito ng'eto mar bura mabiro chiwo ler ewi wach lopno. Tunaomba watu waweze kuheshimu property za watu. Kama unajua shamba si lako, afadhali uweze kuheshimu, na kama unaona ni lako una stakabadhi, una hatimiliki na unaona mwenzako hatimiliki yake ni hushi, tufuatilie tu sheria iweza kuthibitisha hizo hatimiliki, tutatue hii mizozo bila kuingiliana mikononi wala kukatana mapanga. Jogo moja ote puodho ni mangu tatu koro ywak ne piny owacho mondo mi odonjre midhiero magisebedo ka gikale to chutho e lwet joket mwandu makoni magi lopegi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jokanyo e sekta mar matatu dwaro mondo piny owacho okony gi bero sekta no kanyakla kod kito lokruok e migawo mar wuoth. Jokanyogo dwaro mondo jiw chenro mag tiego joriembo mabiro konyo e duoko chien masira mag apaya. Kokalo kuom jakom mar riwruok mar weg matatugo Albert Karagacha, giwacho ni gitiyo machiegni kod duol mar NTSA kanyakla kod obila mag apaya kod jokanyo mamoko mar bero chenro mag wuoth e pacho kae. Our partners for you. Thank you, Chairman. Yes. I'm going to speak in English. Sumu Bondo. We are going to talk to the national government to see how we can bring subsidy and to see how we can talk to them to see how the banks can reduce the interest on matatus when we are taking the loans. We want to work with the national government to see how we can bring down the accidents. We are coming up with a way of training our drivers. We are going to have a school in Kisumu very soon.
kendo wang'eyo ni ka wawuoyo gi jokanaha manyo wasechako go mbaka ni kuonde machal manyalo kelo ajali machalo road signage potholes manyandara ma ok los gi kinde ka kinde wang'eyo ni mago dhi bedo marumo. Jakom moro National Mr. Albert Karakachi oseketo tudruok kod Anti-Corruption Commission mondo miyo bi orang malong'o ni weche mag corruption matimore ndara mondo bed maonge. E kinde ma pinje mopogore opogore pod dhi nyime gi kedo gi lokruok mar kor lwasi kaluwore gi okenge mag tong'o yien, duol mong'ere kaka Wildlife Works osebedo ka dhi nyime mar puonjo oganda ber mar rito bunge. Chutho to gichwalo puonj makama ne joma osebedo ka tong'o yiende mar loso makaa kanyakla kod yore mamoko manyasani ma gibiro tiyo godo moko chuno ni giti gi yien. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachni. Nigi puonj mar yore mag lony manyasani ma iloso godo makaa moko chuno ni nyaka tong' mana yiende. Lony makama ileronwa ni en achiel kuom yore ma osebedo ka konyo e rito alwora. Jata chenro maduong' mochung' ne chenro makama Patrick Mwadegu leronwa mathoth. Kwa sisi hatukati miti, tuna prune shrubs. Ama sijui nitahitaji kwa Kiswahili, I don't know, but tuna prune shrubs kutengeneza makaa. So njia ya kuprune, tuna prune kumaanisha kwamba hatukati yote, tunakata kiasi na kubakisha. Lony makama osekonyo mathoth kotenre kod rito yiende. Kaluwore ni yiende magitong'o gin mago manyalo nyak mapiyo e bunge. Na tena katika ukataji ule huwa tunakata kwa utaalamu fulani ambao unafanya kwamba tunabakisha ingine, na tena baada ya muda ile shrub bado inazidi, inakuwa na inarudi kiwango chenye ilikuanga awali. Okang' makama osidoko chien ting'o mane oganda mane tong'o yiende ka wang'o godo makaa na nitiere godo. Ma en kaluwore gi paro mochiw gi jok mane osebedo ka wang'o makaa e kinde thuolo mar higni 5 mosekalo. Mimi nilikuwa mkataji wa makaa kwa sababu ya shida. Ndipo acho na mume wangu nikaona nijisaidie na miti. Nikakata makaa, na si makaa kwa ati ni makaa nitaweza kupata faida. Nilikuwa ninakata makaa, hiyo miti nikiangusha hata nitamaliza siku nikiangusha, na wengine wanamaliza kwa siku moja. So mimi nilipokuwa nikikata hiyo makaa, kaja nikapata ripoti kwa natakana Wildlife Works. Basi nikafikiria naenda fungwa mimi. Sikufungwa bali nikaambiwa sasa umekuja training ya makaa ambayo si makaa ile ya kukuumiza ukate mti mkubwa, basi unafundishwa ya makaa endelevu. Nilikuwa nikikata makaa, ila sasa naona katika ile ya zamani na ya saa hii ambayo tuko nayo, kwa hivyo tunatengeneza tukati. Naona katika ile ya kule na hii utaona tofauti yake ni kubwa, kwa sababu hapa una huumii na kule unaumia. Chaona. Kwa sababu ile ina changamoto na ina mambo mingi ya kutumia, kwa sababu kukata unakata mti mkubwa, hapa tunakata branch. Unaona tofauti yake. Huwezi choka, hapa ni kukaa tu na kutulia. Patrick wacho ni lony makama osekonyogi e chwalo yuto mage. Kaluwore ni makama giloso chieke yo mapiyo kendo ok keth seche. Kulinganisha na ile makaa ingine, tulishafanya hiyo experiment, tukagundua kwamba hii makaa yetu ina burn for more than 2 hours ukiwa umekelea kitu juu, kwa sababu na tena mahali ambako ni ndani. Ikiwa mahali ambako ni nje kidogo, hapo hata yale mengine yatakuwa hayana uwezo wa kubani kwa muda mrefu. Lakini tukagundua kwamba hili kaa letu, kazi ambayo inaweza fanya ni kazi ambayo inaweza fanywa na ile makaa ingine ambayo inauzwa shilingi 50, na hii yetu tunauza shilingi 40. Kwa hivyo tukaona ina compete katika market. Ni ile tu watu wengi bado hawajajua, lakini tunatumai kwamba watu wataendelea kuyajua na watabadilika, watokee ile hali ya kule wakuje katika yetu. Saa hii tunakata makaa ambayo ni makaa ya kufanya environment ikae nzuri, kwa sababu mambo ya makaa ni kuharibu environment. Lakini saa hii ile njia tunatumia, kwa kusema kweli haiumizi, kwa kusema kweli iko na faida. Hii ni branch kidogo ambayo sasa unaweza tumia na ukaona iko sawa, na yote iko sawa kupita ile ambayo ya zamani. Kumsani chendo makama maisiro kod duol mar Wildlife Works igeno ni biro ywayo Uganda mopogore opogore mondo chak loso makagi yore manyasani. Okang' ma igeno ni biro kelo resruok mar rito alwora. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.
Wadhiani achiel kachiel nyaka dala ma Eldoret kuma ntiere loch gwenge kata counties maromo kanye endo giluongo ni devolution conference gi dho ngere kama gigoe kwano mondo ging'iyane ni to wach mar loch gwenge ni osebedo katimore nade. Mane kuma Dr. Ochila Yako nitiere ma en gavana ma Migori koro wauda wuoyo kod achiel kachiel koa e dala ma Eldoret. Gavana erokamano ahinya kuom miwa seche gi ageno ni winja maler kin dala ma Eldoret kanyo. Gavana Kenny botudre maler winja maler kin dala ma Eldoret kanyo nikech awinjo ka koko moro nitie matin. Gima wadwa ng'eyo gavana ni jatend piny Kenya men William Ruto wacho ni koro nitiere tije ma obro duoko ne jo county ma sirikal mamalo osebedo kochunje. To be uikoru mar kawo tijegi? Gavana Kenny winja maler. Aparo ni nitiere chochne moro e wach mar gik miloso gi lwet dhano gi wabro ng'iyo konyalo yudo gi kanyo mondo wang'iyane ni wanyalo go mbaka ilamane gi gavana Dr. Ochila Yako en gavana ma Migori wawuoyo kode kene dala mar Eldoret. Sani gine wach mar dho ngere luongo ni devolution conference kata goyo kwano ging'iyane ni to jo loch gwenge gi gisetiyo nade higni 10 mokalo. Nitiere kuonde mang'eny ma ji wacho ni nitiere rem, kuonde moko be ji wacho ni osedhi maber kaka kuonde mag thieth. Jolony wacho ni ka ber to ndiko dakteche onego giduok ni sirikal man malo mondo gin gidong gi gero hospitende gi nyiewo yedhe. Nitiere kuonde moko ma be ji wacho ni gope monego bed ni chulo jogo mosetiyo ne county bende thoth mokalo. Koro onego bed ni ging'iyo kaka gichulo jogo to ji ok oyie kodgi nikech samoro be jatend piny Kenya kawuono nowacho ni nitiere gima rach matimore mar ni mibadhi odonjo nyaka e loch gwenge. Mane gima thiro dongruok monego bed ni nitiere county kanyo. To wach machielo mane wuok kawuono bende e devolution conference kanyo en ni jogo ma tiyo e ward kata MCAs pesa gi nodok chien to giywak ni gine ma gitiyo ne jopiny to pesa gi pok oduogo nyaka sani. Mage mbaka monego bed ni wagoyo gi Ochila Yako mantiere dala ma Eldoret wadhi dok kanyo kendo bang' dakika moko machuok mondo wawinjane kabe koro winjowa maler mondo winjane kabe giikore. Ostende ma onge gi yedhe go gidwa timo nang'o mondo mi yedhe bedi. Pesa mag county be osechopo e wang' saa. Jatend piny Kenya ne wacho ni oseyudo ka entiere gi pesa ma oro ne counties e wang' saa be gitiyo kode yo maler. Budget mar county nitiere joma wacho ni wach mar thieth giketo mana tamalo 10 kende mukaber to onego giket malo kanyo. To gin giwegi to giwacho ni gisetiyo maber. Koro mane mbaka monego bed ni wagoyo gi Ochila Yako. Tayudo ni med mana oro ote 2-3-6 kapod watemo manye kanyo mondo wagane mbaka kode maler. Aneno koseoro ote moko ka en RamogiTV an tabu mar Josa kan baro lengo. Meko mar Senator Mandago to en mana pimo wiji. Kenya ka endi rula gipimo wiji gi rula motor. Let be what kane omaki kod sirikal mamalo donge nowe thuolo. Nene onge gima notimore ne. Mano ni meko mano timore ne Mandago kawuono. RamogiTV ano chieng jaruwe kan Nairobi ka endi aneno maler. To kamano ahinya chieng kuom kete RamogiTV ka endi. Ramogi ma Collins Angir wuod Kisumu. Kan aneno maler kan Kisumu ka endi. To kamano ahinya. RamogiTV, kindly when someone is speaking kindly indicate their names. Erokamano ahinya mani nyiso maber wabro wandiko ga nyinge piny kanyo to samoro okinen gi e wang' saa lakini wabro medo ndiko nyinge gi kanyo. Ombijane ni maler ahinya. Gima president wacho en gima ni kare. Amor kode. Mano Lopez ka wuok ogwedhi. Ramogi ler ahinya. Erokamano ahinya mane do uruora otewe 2-3-6-0. We watema ne kwa nyalo dok Eldoret mondo wang'iyane ka Dr. Ochila Yako men gavana ma Migori nyalo winjowa kendo koro sani. Daktari erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono nowacho ni oyie mar duoko nu tije mane jo sirikal mamalo nochunje. To we uikoru mar kawo tijegi? Ing'eyo ni wach miluongo ni tend gweng' ni en telo mosebiro kendo en telo manie chik ma ng'ata ma chunje gima ok mare kata matuere gima ok mare en ng'ama temo ketho chik. Thothne nitiere gik mowinjo tim gi tend gweng' to sirikal mar Kenya, sirikal mar taifa otuere gigo. Achiel kuom gi en weche thieth. King'iyo budget mar thieth e Kenya
Watimo mos ahinya ntiere sauti machando wakanyo matin kechugo gi wawuoyo kode kene dala mar Eldoret we walose monde ko duogi wadhi ywe moro machuoko rubano ote wari 3:600 watemo kar monyalo mondo mwuo gi Governor Dr. Chila Yako duogo bang' dakika moko matin. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to RamogiTV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E RamogiTV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Uhuru Superstores Limited. Wani duka maduong' kendo namba 1 waidore boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu mag hardware mamoko. Magedo koting'o mabati mar Dumuzaz, Galshit, Simiti, chumbe magedo e kind mamoko. E nengo moyueyo. Mondo ing'e mathoth, yuana tole namba 0111-161-500 kata 0111-161-500. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyueyo kata omenda maitiyo godo. Machiegni dala. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kan duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimora mora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongo digodo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar mine wacho kod Jaelieta. Nikwara mugi watimo mos kuom wana chando wa matino we ong'e ni kasani koro oselosore wadoga ne dala mar Eldoret kuma Dr. Chila Yako nitiere ne Governor ma Migori. Daktari Musa ahinya kuom gimotimore no sauti e chando wa matina geno ni koro winja maler. Gima penjo ni jatend piny Kenya owacho ni koro orikore mar miyo tije mane sirikal mamalo pod ochunje. Ta penjo nu wikoru mar kawo tije go kaka jotend counties. Erokamano Trevor. Wach ma jatelo mar piny ma Kenya owacho noikore mar duoko tije ma owinjo tin gi temb gweng'no en wach ma ok owinjo bed ni wacha helu kamano. Jo Kenya 2010 kane gichiwo chik manyien mowinjo taa gigegi noloso sirikal aina 2. Ne giloso piny owacho mar Kenya te to gi piny owacho mar gweng'. Mondo mag gweng' otimre gweng', mag jo Kenya bendo timre Kenya. Mane giwacho gik mowinjo otim gi tend gweng' machalo thieth, machalo pi, machalo pur, machalo tiego nyithindo ma pod koka itemo ta nyithindo mag ECD, machalo mag ke gik mopogore opogore ka ine eneo mar gweng'. Koro gimosebedo katimore ni sirikal mar piny owacho mar Kenya te osebedo ka chunje tije moko, gichunje tije gi e yor bedo go muom mowinjo konji e gweng', kaka kidhi e migawo mar thieth, sirikal ma ok mar gweng', sirikal mar taifa
nyocha odong' gi bilion 145 ma gitimogo mana gik mane owinjo tim gi tend gweng'. Thoth jotuore, thoth ji to ni mane i gweng'. Sirikal mar taifa nyocha odong' gi mwandu bilion mokadho 130 mar pi timodhe gweng'. Gimomiyo magi timore en ni pod nitie ywaruok kata larruok e kind sirikal mar taifa gi mar kaunti ni ng'ama nigi pesa kata ng'ama bedo maduong'. To ok en mano kende, kogik loso chike manyalo konyo tend gweng', to sirikal mar Kenya iyudo ka chike ma giloso ok gin chike ma luwore gi kaka tend gweng' owinjo bedi. Emomiyo jatend Kenya ma en Migosi Ruto nowacho nobro timo ma, ok en gima owinjo wach mondo pamne, en gima owinjo bed ni nosetimo nikech nosingore ni obro miyo luor chik kendo obro miyo luor jogo motelo ne tend gweng'. Omiyo wachno wageno kendo wageno nonyalo time, ok en gima owinjo sa, ok en gima owinjo deki, owinjo bed ni nosetimore. Governors osebedo ka ywak ni pesa ok chop negi e wang' sa. To sani be koro un gi geno ni pesa biro chop e wang' sa nikech nowacho ni pesa ma dwe mokalo to noseoro nu te. E dwe manyocha okadho dwe mar 7 pesa manowinjo tigo dwe mar 7 nochopo e wang' sa. To gima ne ok otimore makare kaka dwarore, ne ok oyaw mondo pesno otigo. En pesa ma okete IFMIS, to kidhi ni dhi yawo IFMIS mondo iti kode tiyudo ka kanyo pod odedi kata pod odin. To wan gi mor nikech pesa ma oket ne tend gwenge owinjo chope wang' sa. Ma kama dang' timre to nyiso ni koro jogo motelo luwo chik. To ok en gima ni dang' rais mar Kenya wach ni mondo pamne kata wach ni otimo maber. Luwo chik en gimochomo ng'ato ka sianda matindo. Ok inyal wacho ni koro tindi luwo chik ni mondo medi max. Mano bed ni owinjo bed ni no gisetimo e sechego. Gavana, jolony wacho ni ka ber to weche mag thieth ni, koro wadonja ne weche mag thieth. Giwacho ni ndiko dakteche ka ber to onego dog ne sirikal mamalo mondo nudong' mana gi gedo gi nyiewo yedhe. Be nitiere tie wachni? Gik mineno madong' mamalo gi gin gik ma ok owinjo timore. Adwa mi sigana kaka ne wakelo wach devolution. Wan wabunge mane odonjo e bunge chon kapod kanwe mane tiyo kotelnwa gi Raila Amolo Odinga, Kibaki marehemu ne nitie gi josiasa mongoke mamoko tinde waongego. Ne wadonje bunge ka bunge ne kanwa medo tich mar 4. Bunge te e pinje duto nigi tije 4 kende: kadho chik, keto omenda ne sirikal mar taifa mondo tigo, to gi nono kaka chik go tiyo, to gi kaka omenda go tiyo. To kanu nomedo tich machielo kowacho ni yier mana ng'ato mokelo maendeleo. To kanu thuolo go ne ok mi wabunge pesa kata thuolo mar keto maendeleo. Koro yiero ne thoro bedo matek. Mane wayudo ni kopo ni nigo ombulu ne kuonde ma oyiere to jatendu ok odhi e sirikal, koro isandonu. Gima chalo ma iwacho sani ni nyaka ibed gi shareholding, nyaka ibed ni in gi keno moro mikete sirikal. En mano suchu. Koro gima ne watimo ni mondo okel tend gweng', mondo ket pesa e tend gweng', mondo jo Kenya modak e gwenge mopogore opogore kuma gin tiere, ka gisego ombulu kaka jo Kenya nikech gin tich gi go ombulu yiero jatelo ma gidwaro, to onge ng'ama nyalo sandogi ka ng'ong'one gi wach maendeleo ni ok noyud maendeleo nikech nogo ombulu mopogore. Emomiyo gima watemo wacho, kiwinjo ka ng'ato wacho ni mondo pesa mar migawo mar thieth odog malo, gine ma gindik lakteche ne ginyalo. Giduoko jo Kenya chien, bro gi kama koro kindiko dakteche go, to kuonde ma winjore gi piny owacho mamalo ema indiko ne gi dakteche, to kuonde ma ok winjre gi piny owacho mamalo ok ndik negi. Japiny mago ombulu ma kawaida ma ja Migori magocho nani, ja Homa Bay magocho ne gavana Wanga, kata mana ja Kakamega magocho ne gavana Baraza, en
oyiero ng'ato kaka chik oyie, oyiero maonge achune moro amora, oyiero ka en thuolo. Koro kiketo ni mondo oyud maendeleo kogoyo mana ne ng'at ma in midwaro nogo tiketho chik. Emomiyo kaka ne osekel pesa kata chik ni tend gweng' owinjo mi pesa, mane kuma owinjo chon. To ka owachi ni tend gweng' ok ti maber, dhano ma ok ti maber inyalo mana yombe yiero. Kata tend taifa makoro President Ruto telo negi, be miriambo gi hedo wache mang'eny, to mago ji bro deal go e yiero. Gavana, sani koro un Eldoret kanyo unono chenro mag loch gwenge kata mag counties. King'iyo gi atamalo 100 ka en maxi maduong' mogik, giwach ni usetiyo machalo nade? Utiyo atamalo 70, atamalo 40, atamalo 10, utiyo nade? Ka koro ugo peksen igni 10 bang' kose kadh katiba. Kachako gi wuoyo Migori kama ane matele, aneno ka koro wasechako yudo kuonde ma owinjo wakete kinda. E yor thieth wadwaro ni wakete kinda, e yor kunyo pi kata miyo ji pi maber wadwaro ni wakete tekre wa loso barabara gi gik makamago. E thuolo machon magi eneno na ne ok timre maber kaka dwarore, to koro wasudo kode. Tadwa wacho ni kane wachako kaka jo Kenya tend gweng', king'iyo kuonde gi duto te, nen gima nochakore kendo gima nitema tema. Bang' higni 10 gi koro en gima nitie, kendo kidhi kuonde mang'eny tinyalo neno ka nitiere ranyisi ni piny owacho mar gweng' tiyo. Emomiyo ne en wuoth manochakore mos, to thoth counties gi te koro tiyo kode maber. Omiyo winjo jiwe, owinjo tege, nikech sirikal mar gweng' en sirikal madala or mapacho ma winjo ywak jopiny mapiyo, gima pok okete e pesa moromo. Emomiyo adwa wacho ni kawa tiekore gi mibadhi miluongo ni corruption ei county, ka sirikal mamalo gi bunge mamalo omedo pesa e wach devolution, aeto ka wa miyo devolve units go chike mabeyo, nikech thoth chike moko ikadho kowuok kuonde moko, to wane yo makare. Gimoro ni oganda moro ni ma wuodgi kata min gi kata watgi ok obedo president ma Kenya ni nyalo sandore, koro bro rumo. Nikech kosetim yiero to nitiere muchakogo muyudo e tend gweng' e gwenge kuonde muwaego. Kidwaro barabara, kidwaro daraja, kidwaro pur, kidwaro lupo, mago te nitie kuondego. Ka oko dew ni to in nyocha ka ikwano mbulu ma Kenya kata keni gone mujumbe i Kenya ka dak ni gocho ne jogo mane odhi e piny owacho mar taifa. Gavana, kama koro untiere no jomoko seyo ni ugoma nambaka e devolution conference kanyo, gima lich mawuok kanyo to onge. In kaka achiel kuom governors go, ang'o ma dier neno mawuok kanyo munyalo kete maino ni mae gima wacho kaka dio governor kendo mae gima wadhi timo? Ing'eyo ni piny nyaka kuodhi, to piny bende iloso mana gi mbaka. Ka wabede conference machal ka wabede ni, nitie jo Kenya mowuok tunge Kenya mopogore opogore, man gi paro gi neno mopogore opogore. Ka waromo ei alap kata bura mochok machal kama, to koro ji pimo wach, ng'ato poro wach kako nene thurgi, pek moneno kuro, to gi maber moneno ni winjo ji otim. Poro wach ni en gimitimo dichiel bang' higni 2. Omiyo kik ng'ato ywag ni ma kinde mikethe pesa, ma e kinde ma igo mbaka, kendo ma e kinde ma ing'iyo ni to atua marom nade matende gwenge osegoyo katemo kelo ne jopiny maendeleo. Aeto ichak ing'iyo ni to rem kata fuok ni kanye mondo winjo losi. Gavana, ntiere ngama penjo ka CPA Evans Ogutu en Migori County kanyo. Penjo ni penjna Gavana Ochilo ni chenro mane men godo mar loso CIDP 2022-2027 mano County Integrated Development Plan, nikech wacho ni mae ndie ema konyo waluwo dongruok mage.
CIDP ma 2022-2027 ne waseloso mwatere wa assembly nyocha osetimo nwang'uono makende mokadhe. Koro gimodong' en ni mondo wakete oko, wakete ayanga mondo jopiny ong'eye. Thoth paro mane CIDP ma Migori no wasumo kuom jopiny, thoth dwachgi bende nitiere kanyo. Kenda mor mar wacho ni budget ok ne nyal losi ka oko olosi CIDP. Koro wan kare, wan mane yo maber mar chopo singo mane watimo ne jopiny. Gavana, ka koro wadok e wach mar gope kata pending bills gi dho ngere, en chenro mane ma un go mar miyo mondo chul ji? Alo nuona kanyo, koko moro nitie kama ntiere. Gavana Timo Musa penjo wach mar pending bills. Un gi chenro mane mar chulo ji kaka counties ke changeni un gi gope mang'eny? Pending bills e thuolo manyocha wadonje loch higa mokalo ne wayudo ka githoth ahinya, ne wachulo moko pod odong'. Pod nyocha modong' gi wanono ka ne gin gope mane wadonje kata wadonje yo makare ka oluwore gi chik. Nitiere ma wan be wawegi nyocha wachiwo contracts ka wasedonje ofis ma nyocha iko omenda oloro ne oko ma oko chul. E juma mawuoye ni, e jumbe ariyo mabiro gi, wadhi bedo piny ma walos chenro mar chulo mowinjo chul kata mar nono mowinjo bed ni dhi go mbele, to ma ok owinjo dhi go mbele bende wabro miyo duoko ne jok ma nyocha bandho pesago. Gavana, ntiere jokuny mula Migori kanyo kamitelo ne gieno. Commissioner ne owachonwa kawuono ni gin jokuny mula kuonde 99 to gionge gi lesen. Makiny ka chopo tidhi lor moko kuom gi. Ang'o musetimo kaka county mar konyo jokony mula matindo tindo mondo gimbe yuto margi kik chodi? Nitiere shida maduong' ahinya. Kendo wachni kela e wacho ni nitie timbe moko machayo. Achiel kuom timbe ma achayo en ni wach mula mayudore e thuchewa e kuonde ma nitiere tend gweng' kata piny owacho mar gweng' irocho nikech chik ma miyo ng'ato teko kata migawo moro teko mar chiwo license owene national government. Sama wuoye ni mula nyocha yudore e gweng'wa kamoro ma North Sakwa, to ka noyudore e kar North Sakwa to piny owacho mar national government obiro to chunje ni mano margi. Sama gichunje ni girito ni gotieno to gikwale gin giwegi, polise mobedo kanye makwalo kendo gi askeche madongo donge makwalo mulano. Koro wach license mag jo kuny mula kata jo kwany kite matindo tindo ma Migori en achiel kuom gik ma dwarore ni mondo ong'i mapiyo. Awacho kamano, jomoko nyalo wacho ni tiwacho kamano to ine gavana. Awacho kamano ni mago e achiel kuom gik ma owinjo bed devolved. Mwandu ok nyal bedo thuru kendo ok nyal bedo mag jok moyieri ni to mi jomoko nono teko ni ema tiyo gi gino. Mago e achiel kuom gik mane ker masani owinjo wachi ni mago gik ma koro duoke lwet tend gwenge. To koro sani ma jogi winjo nikech county commissioner to wasewacho ni chakre kiny gichako ng'iyo gimanyo joma onge gi lesen. Giwacho ni 99 ni kanyo ji 3 kende ma nigi lesen. Koro jomodong' otim nang'o? Gidong' dala koso idhi konyogi nade? County commissioner onge teko kata duol e gigo. Mago mana tenda chune. Mago te onge duol kendo onge teko kendo manok kare. Mago e mecho ibro yudo ni kiwacho e wach mula ei Kenya ka. Mula nitie kuonde mang'eny mowe ndere mar Migori ni ok mano mana kuo. Aneno ka nitie kuo moro gachune ma jomoko kete man da kuo wajumbe marwa te ma Migori County mondo wariwre, warit mwandu mathurwa, warit jo piny mathurwa, kik gibed gi pek kowuok kuom jomoko ma owinjo tim tich makonyo ji to gibiro gibede kombe gi sianda madongo mondo gikelne jopiny asara. Nikech mano tok tich county commissioner. County commissioner owinjo chung' ne weche mag rito kwe, owinjo chung' ne weche mopogore opogore.
to ok biro ni wanyalo bedo gi lo malach kamacha ni to ok wakwanya mola mago upuzi. Gavana erokamano ahinya kuom miyowa sechegi, ang'eni ni mondo tichiyo kawuono. Erokamano ahinya kuom wuoyo gi Ramogi e buch jopiny, mano Dr. Ochila Ayako, gavana ma Migori, kowuoyo kodwa koa e piny ma Eldoret, nikech ginono chenro mag loch gwenge, kata gi dho ngere luongo ni Devolution Conference, mane buch jopiny. Ramogi wadonjane weche mag tuke. Jotugo kod jotelo mag klab mar Al Hilal Benghazi ma Libya odonje pacho ka endi kawuono motelo ne tugo mar CAF Confederations Cup e kindgi kod Kakamega Homeboys chieng' ngeso. Homeboys e tim makende mochung' ne Kenya e tuke mag Afrika tok kano tam Gor Mahia e wi wach mar rem chulo moko kuom jotugo machon. Tugo no idhi go e alap Manyayo ngeso chakre saa 9. Team mar volleyball mar mine ma pacho ka endi Malkia Strikers nochako maber campaign margi mar laro simbo mar Afrika bang' loyo Rwanda set 3-0. Tugono nogo e boma ma Yaounde e piny Cameroon, kama Malkia noyudo loch mar point 25 kuom 16, 25 kuom 20 kod 25 kuom 17. Kenya kiny rado gi team mar Burkina Faso e tugo mar 2. Burkina Faso kawuono ne olo gi Morocco set 3-0. Substitution by Rwanda. The first match always brings a lot of expectation, but we are adjusting the team to perform the way we want, and I think the ladies perform well today, and we are happy with the result. With Chumba missing the match because of the injury, we couldn't have that much younger players, so we brought in Tuka, that is a very experienced player. Team mar mine ma Ingereza odonje final mar tuke mag laro kombe mar piny ngima bang' loyo Australia gonde 3-1. England ema nokuongo loyo dakika mar 36 kokalo kuom jatugo Elaton. Australia nodok loyo kendo kokalo kuom jatugo mar Chelsea Sam Kerr, eka Ingereza nomedo mamoko 2 kokalo kuom Lorraine Hemp kod Alessia Rus